nyime wang'iye mago motenore gi weche mag pi. Jodak e gwenge mag Koredo e kar chung' od bura ma Karachuonyo ni kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pi ma ochido nyalo muoch e gwengego kaluwore gi midhiero mar nok mar pi maler ma okwako gweng'no mangima. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero ka jopiny sani wuotho kilomita mohingo 8 ka gimanyo ka gin kod punde ka gimanyo pi e nam Lolwe. Riyo mar pi sani okwako gweng' ma Koredo e kar chund bura ma Karachuonyo kaluwore gi chieng' makech ma sani koro rieny kendo chuno jopiny mondo olaw pi ka giwuotho mohingo kilomita 8 ka gidhi omo pi e nam Lolwe ma bende ochido kendo ok ber gi ngima oganda. Jopiny go wacho ni ne gineno pi maler e gweng'no mohingo higni 30 mokalo ka sani gin gi chandruok maduong' mar pi maler ma ginyalo tiyogo e miechgi. 90s ne wan ga gi pi. Pigni nokel gi former MP Okiki Amayo. Koro onya wacho ni pi ma Karachuonyo ka en pi machalo man gi kuong'. Osetem atema ni imiyowa pi, iywanwa pi. Mjumbe moro amora mobiro madwa chung', kochung' to wacho ni an adhi kelonu pi maler to otamore nyaka kawuono. Mar ariyo wan gi tangi malo mane jo World Vision, World, Give Us Wings no omiyowa malo kabunde malo kuchocho. To pipe mane ni kae kane iloso niyawo barabara ni tinga noginene, tinga nogologi. Punde ma gin achiel kuom le ma gipidho e miechgi oyudo tich kendo gimondo kodgi sa 10 kogwen okinyi kokinyi ka gidhi lawo pi e nam. Ka jopiny maonge gi punde e miechgi to chuno mondo onyiew pi nam e nengo mani malo kuom jo apiko ma sani koro go ohand pi. Nikech onge pi moywa e kor gweng', koro chuno mana ji nyaka bi ma gi punda koro eka ginyalo yudo pi. Koro ing'e ni nitie joma be a maboyo, jok moko a e tie got gi malo kocha. Koro ing'e ni ting'o pi walking distance no en distance moro mabor. Pi ne ngima dhano to ka orach e nam ka to kaka wamodh tamwa ma koth bolal sani mo kaka wanyalo yudo pi mwanyalo modho onge. Mine kod nyithindo matindo ma nyiri e gweng'no ywago chandruok ma gineno e wi onge mar pi kendo gin kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pige mochido nyalo muoch e gweng'no. Koro kaka wanyalo yudo pi onge, kuba achiel wanyalo ng'iewo 50. Watiyo gi pi mabati to sani onge. Koro sani chunowa ni watiyo gi pi nam. Pi nam no be ka samoro onge yath to kimodhe kamano to inya diewo. Nitie joma a got, kitambo giwuoth nyaka ka, iyudo ka giseol. Koro gima dwa gombo ni sirikal otimnwa, gikunynwa pi. Tuoche ma wanya yudo samoro kokalo e pigni. Koro dwahero mondo mi sirikal okelnwa yedhe ma ikete pi kaka water guard gini. Jalup ruoth ma Koredo wacho ni ngima mine kaachiel kod nyithindo matindo ma nyiri ok ni maber e gweng'no ka okwayo migepe mag piny owacho kod jotelo ma kono mondo oyie oresgi. Omiyo akwayo sirikal mawinjo ywakwa ni ka giyie to gikelnwa pi machiegni ma ginyalo ywayonwa kor gwengewa mondo mi minewa matindo mawuok gotieno ma samoro ngimagi bende bedo hatari nikech ginyalo romo gi gimoro amora manyalo affect ngimagi mondo obed kare. Nikech mano bende kata kotenore kata yo ma giluwo ka gidhi omo pi nam, yono sani rach ma kata punde ma gitiyogo ka gidhi omogo pi gotieno, pundego moko tur kendo moko tho nikech yo marach. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.